penjo nga Faith wacha kana kodi bende bang godon omiyo gi kwana atamalo 20 mano ewi 100 in kaka Faith inyalo miyo gi adi anyalo miyo gi mopogore opogore kwang'iyo e weche mag placing Kenya in keto Kenya mbele mag pinje moko to kana nyalo wacho ni sirikal osetemo kech wase host international meetings mang'eny momiyo vijende platforms mopogore opogore mar market themselves to kwacha kwang'iyo weche machielo to nyalo miyo gi mana 5%. Weche machielo kaka mage in terms of employment jobs mane mabiro kar employment ngimo osekobedo matek ahinya ne vijende education somo dhi mana medo idho malo weche crime kech ng'eni tich ka onge to kuo be dhi malo koro mano miyo be mido ka sani mental health is a general crisis kwa vijende nikech kionge tich ionge chiemo kendo somo to ji osomo vijende kendo king'iyo ni Kenya vijende osomo moingo pinje mag Afrika sana to tije onge chiemo onge alafu weche mag tije o affect nyaka jonyuolwa koro it's a chain kwa ng'iyo weche mag mental health koro akili ni kok ni at peace pachi kok nyal paro malongo nikech ionge tich ionge pesa jonyuol ni betegemea i okinyal go sim dala kidoka osebedo matek ahinya kanyo to sirikal odwenyowa kabisa kendo kanya miyo gi mana 5%. Koro me wago in general koro nikech ang'ende koro wadhi bedo kwa donje kidienye ka kidienye gima koro gisetimo koro wi miya in general mabeyo gi maricho dimi gedi 5% wi miya